Wadhi kaunti ma Nakuru, familia mar Brian Odhiambo, jalupo mawuok Nakuru, mane olal bang' kane omake gi apisas mag KWS dwe mar achiel higani. Koro ywak e wi keto e tim chik mane ogol gi doho mar manyo ringre ma iparo ni nyalo bedo ni ne wiki e kar kano kata rito leno mar bunge ma Nakuru. Lydia Okeyo miyo waler. Ako wapi? Ako wapi? Bura e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo koro kawo yo machielo. Dweche 9 bang' lal ka familia mare koro sewo bad migao marito le mag bunge KWS kuom mano ma giwacho ni rem kete tim chik mane ogol gi doho mar manyo ringre Brian e bungu ma Nakuru. Ma en bang' report wuok ka okwach kich ni nyalo bedo ni Brian ne onegi kendo ringre ne oiki e bungu no ma Nakuru e yor apanda. There are elements in this process that are keen to subvert justice. They are keen to frustrate the entire process. A particular concern is the fact that even when there are express orders, we have to be told that no, someone has to consult above when the orders, court orders, are quite express. Okwach kich ne odhi doho kendo chwalo kwayo kagidwaro mondo mi doho tima pedha mar manyo ringre Brian e bungu no ma Nakuru kendo gole bur tim nonro mag nyenyo mag del mar DNA e alworano eka dhi ikringre no. Doho ma Nakuru kokalo kuom jal bura Cynthia Muhoro noyie mogolo chik mar manyo ringre Brian e bungu. Apisa mag okwach kich nyocho pe bungu no chieng' tich adek kendo oyango kanyo ma chich ni ne oikie ringre Brian. The wheels of justice, however slow they may move, they'd finally get us to a destination. Apisa auchiel ma KWS kata kamano nodagi ketho mar ndhiyo Brian e dwe mar abich higani ka doho geno winjo matut ka oya kuom janeno achiel ma igeno ni biro chope doho dwe manyien. A few fish like this are held with more regard, are more valuable to our security agencies than human beings. Brian Odhiambo lost his life because of a few fish like this. Brian Odhiambo ne olal tarik 18 dwe mar achiel higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV.